Nation. Alright, thank you very much. It's a blessed Monday. Omor kodo jipora moga juang kum kete chendro ne mar luo trending nation. Kaka nge pile ni wan gimo wakelonu, en wakelonu gimo timore, kumo timore, kako timore, ngamo time, gimo miyo timore. Kawono ne wach mosaringe media sana eni Pastor Ezekiel osebede pinjo ma Kisumu duo kocha chande to nodwa ni wawach gi joluo mondo pimnwa onde motimo kicho winyo ni mufni neno otimo onde mang'eny kabisa tan makelo ni chenro ni kawuono iluonga ni Jano the governor, Jano mame meru makara chienne be omro nade okigombe mano mondo babu basi dakika machuok kende twatudre gi jodo man Kisumu mondo wayud gigi kaka notimore e gwenge ma Kisumu. Subscribe kade poni pok subscribe e chenro ni. Alright, so I want to make a call to a good friend of mine called MC Wangmogo. I don't know if he's in a position to get me. I'll use this one as my mic. Hello. Ilongane Jano the governor. Yes, Jano the governor. I don't know if you've ever heard of BBC Wita Kumara Mora. Yeah, anema keloga chendro mar luo trending nation. To kawuono joneno magwa osepenjowa gimomiyo pok wakelo negi kaka weche ma Kisumo dhi. Koro kalore ni in achiel kuom jo media mane gwenge mag Kisumu nodwa ni konwa pachi ni Pastor Ezekiel otimo ndini marom nade Kisumo kono mondo jopiny be owinj kisani wang' jowile. Yeah. Yes. Okay. Jadolo no biro. Yeah, mano nyoro ma piny rugo kawuono. Yeah. Ah. Makara jakomo nyalo chapo kochung' sani e. Mano dabo kata rally mar jo Azimio. Lop jakom. Emoso di mopong. Ate sine ngadogo lo jakom. Malaga kiwacho cha. Nyiswa kitonde mano timo gi kaka rotimo gi. Utamo. Chunyo kuyikore nade? Yeah. Yeah. Pastor OWUOR ground. Manyo ground. OWUOR ground. Erene ground, oseyudo ground. To Pastor Ezekiel
Kore Ezekiel manyo ground OWUOR nie ground. Hey. Kisumu ogela mano chango ma Kisumu ma kana nyalenda ma kata manyaka ma kata riat ma kata mana kumbi onge ng'at man Kisumu manyo chango mano bende no owe wagi buok moro Ka ng'adi machuok apenji jok mo change kare no akanye koso no tingo gi obiro kodgi mane ga wacha ni Kisumu eni ya Kisumu mzima eh mano bedo confirmed ni gi Homa Bay. Ang'o momiyo ng'eny jogo ya Mombasa to nyiso ni Kisumu onge joma ramol kata muofni onge Kisumu. Manyiso ni biro ne okonyo. Joma jo biashara. Nyota? Yeah. Yeah. Mondo koro ywak ni kako nagi idwa ni ya jakom kane ber to dhi e show to okaw nyota koso nyota ne oselal manyaka sani nyota Raila Odinga en gima oselal. Raila odong' opoklo. Nyota sulwe. Elvis Kadori. Producer. Koro jaka sani e joma osedhi kawo nyota mwang'eyo en Elvis Kadori. To ilieko ni ne gidhi kawo nyota. Jathumo e thumo di hotel. Agwata jaduong' odhi kawo nyota.
Mari mochieti ni nyana na partio kungi. No koneni. No konena batia nene kanyo. Ingendo nene dugoru go mari no Kisumu kanyo marach. Mari na mofu. Kaito promoters ni nyana neno badiri. Promoters nyana neno kanyo no kacha. Neno kacha ndio kumugura wa si. Ojode oyara tango biro kao nyota. Awinji maber. Gimane mago doga kata ki an kamairi. Onge jatuo moro manyalo manyo dhi kao nyota. Mano bende question mark nitie. Jothum modhi kao nyota gin chuo lilo. Koso no gikona kwino choko gini, no gikono nyara wase gini. Wala kabisa. Gino gidwa nyota. Koso gidwa nyota ma jowad godhi on. Gimoro manyo mako doga. Neno kata ka ingene ndikata kama mama. Ndikata mama ingene Yesu kata ka ne chango chi. Yesu kana chango chi. To wani Yesu no kolandre, dia Yesu Kristo no kolandre. Awinjo. Kana ro bitimo romo kumora. Mungitima ya Yesu Kristo. Jesus will be performing in Nazareth. Jesus is in Galilee. Verse 9. Second Kings. Verse 9. The technical bench. Let us check Second Kings, verse 9. Verse 9. Second Kings. Verse 9. I say you then. Chapter? Chapter? Second Kings 9. Watch now. Second Kings 9:1. The prophet Elisha summoned a man from the company of the prophets and said to him, "Tuck your cloak into your belt. Take this flask of olive oil with you and go to Ramoth Gilead. When you get there, look for Jehu, son of Jehoshaphat, the son of Nimshi." Okay. Go to him, get him away from his companions and take him into an inner room. Then take the flask and pour the oil on his head and declare, "This is what the Lord says. I anoint you king over Israel." Then open the door and run. Don't delay. As such of verse 4. Wang narange.
Yeah. Yeah. So camera man onge chon. Till now. We go ni pesa ni dia polo mango. Till number be dia polo. Yeah. Koro rombo tik giwigi ni oro ni pesa. Hey, the people from the technical bench, please get me some pen. I don't want to go okomoro on mogo. I think we've got the studio book up there. Thank you very much. Thank you. Koro, I don't want to take gik moko mori te. Mokwongo chango jomok jo Kisumu. To ground maru. Mar ariyo, gimomiyo Raila ok odhi omo nyotane. Mar adek, okwali fondi nyiribok odwa jower ma nyiribok dwa nyota. Jolo sanduku gijari ambash bobire budo ya odwa ni to oi awinjo otamo jo macho responsibility nango to mano responsibility mar luo men ni ani wuoth kode ka wurini mondo one kumi boyike chieng' mochamo fare surely hey emsotamo ma wach malich chuo wetero mon out but ginyalo mana wuotho cemetery gineyo kako bro chalo oro pesa telni magari ni benti kaka okomori bera gari jitani adwa penji wach moro di wach ang'o kuom bonsa mar jatelo ni di wach ang'o to iwacho maber mondiko maber ni ande aonge luoro Nyasaye ni koda bonsa timo ang'o
Nyasaye ni koda. Kara bosa timango. Bosa nyengo. To gimano ni makuro ekipo en mano na wachi. Owuor pekne Ezekiel. Mano wach motigo go wach conversation makawuono. Owuor pekne Ezekiel. Ezekiel kokoro ground. Ezekiel pokotiro kata ingende. Ezekiel manyo ground. Koro Ezekiel en upcoming. Iwinjo pembelu. Koro iluongo ne ya upcoming prophets Ezekiel. En koko biro kata obro machupo koko biro. Obro hit. Koro watieko wachni ko wachni ya owuor pok pekne Ezekiel, but Ezekiel pod an upcoming prophet. Embo bro mana hit. Hey. Mana otim kinda nyon piny mos kone jomotho ne yo. Nekech piny mineno ni dene wacho ndalo moko ni ande. Joma ngima ema chame. Jomotho Nikora moga jwang mano ni lungo ni MC Otamwang mogo. We gole ya mamondi. Alright. Apa nuwinjo. Matin Motamwang mogo. Owacho ka ene boma ma Kisumu kocha. Okoni weche maga inoko more. Achielo kuom weche manoko moro Otamwang mogo en ya wach moro mar Ezekiel dhi Kisumu to chango welo to we Rong'onde ma Kisumu moko changi. Gigolo welo Mombasa, gigolo welo Kisumu. Mano wach mokwongo mano komoro jo Kisumu kabisa. Namba 2 oywak ahinya ka welo dhi dala baba to baba ok odhi mondo kaw nyota. To Ezekiel ne chiwo nyota. Mar 3 ochako ywak ni kacha ne budho mar ariya mono ting'o joma ler lilo modhi kaw guth mag Nyasaye. To earphone olal kar lamo. Koro earphones ge bo ywago kabisa. Namba 4 bochako koni ang'o momiyo Ezekiel kobiro budho to biro gi jolos sanduku gi joriemb has. Jolos sanduku gi joriemb has. Mano no koni chije ni jogo dich gi tho margi. Namba 5 moko more kabisa moko ni en jaluo. To being a luo you must take your wife outside. To kono owacho maber ni Ezekiel kono joluo ne kik iter chiegi out, ter chiegi e cemetery, yani kaburini mondo ne kaka ibro ike. Wach mar 6 Motamwang mogo sepenjre kabisa oro pesa tim. Pesa ni dine Nyasaye koso dine Ezekiel koso yaw biashara kanisa. Kech tel kwang'yo mos en ga gir biashara. To ka ng'ato keto tel mano nyalo bedo ni en biashara moyaw. Koro mar 7 Otamwang mogo wuoyo kuom bosa mar jatelo. Ka mondiko maber ni aonge luoro Nyasaye ni koda. Bon sani to tema ng'eng'ei. Mano wach mobugo jo Kisumu. Mogik magiwego koro jo Pastor Ezekiel mano chopo Kisumu. Any Pastor Ezekiel is still an upcoming prophet. Owuor pekne Ezekiel. Erokamano ne para moga jwang. Med subscribe mondo yud chenro gi weche manyien kuma gitimore, sama gitimore, ng'ama timogi, kaka gitimore, gi gimomiyo gitimore. An mana kelo chenro ni pod apor ni luwa ni Jano the Governor, Jano mame meru makara pere bia marom nade okigombi mono mondo babau. Thank you.